Jagoro mogirore migao mar thieth Mary Mudhoni okone oganda mondo ket ler nyime kaka yo mar geng'o tuoche ma ikelo kod chido mar alwora kaka nyaldiema ma osebedo ka sando ji e counties kaka Migori e kinde ma bende owacho ni counties 15 e piny Kenya pod oganda mathoth losore e bunge. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Chiendo ni mar piny owacho kawo kalo kuom migao mar thieth mar keto ler maong'ere kaka epuka uchafu afya nyumbani chieno bende geto neno ne oganda dak kuonde maler kaka yo mar geng'o tuoche kaka mano ma nyaldiema ne oyawo yanga e kaunti ma Migori kod jagoro maduong' e migao mar thieth Mary Mudhoni. Kaunti ma Migori osebedo kod muoch mar tuoche ma ikelo kod lel kaka mano ma nyaldiema ka chakruok mar higane kwan ji 40 ne ogamo tuone. Whenever we have cholera, it is among the slums usually affected. And the intervention measures we have taken, we always cooperate with members of the community. Tulikuwa na ugonjwa ingine ilikuwa inaitwa COVID. Ulikuwa mpaka ukiangalia mtu hivi, ukipinduka hivi unanawa mkono. Ukienda sokoni, ukisimama karibu na mtu unakimbia unanawa mkono. Mudhoni mane weka daponiko gadantie piny maong'ere kaka pida e sub-county ma Sunais Kardak makinde mokalo mokumo ganda ne ogamo tuo mar nyaldiema ne owacho ni tuoche kaka nyaldiema ok gin tuoche mabende kone bende oganda e kuonde ma gidake e kindeni. Hatutawahi itikia ugonjwa ya kolera tena ifike hapa Migori. Nimesikia, nimeona mpaka vijana wanajitolea sasa, wanaenda wakifagia, wanaenda wakiosha. Jagoro maduong' ne migao mar thieth wacho ni en gima rach ni pod nitiere kaunti 15 e piny Kenya ma oganda mathoth pod losore bungu. Bado tuko na counties na sitaki kuname and shame. We are still practicing open defecation. 15 counties. Chiendo ni mar keto ler alwora obire kaunti ma Migori e kinde mamoko kuom jodak ma Apida e sub-county ma Sunais e borruok margi maong'ere kaka Apida Modern Group osebedo ka dhi nyime kod keto ler e alwora giwegi. Gima nomiyo wabiro gi Apida Modern nikech ne Apida nolel. Momiyo nowacho ni Apida Modern nyaka bi gi moto margi kaka to make Apida clean. Jokanyo marruogni ma Apida Modern ka otele ko jakom margi Zakaria Otieno Dero wach ne gi kawo kangiwegi ma keto ler alwora margi bang' tuo mar nyaldiema ne omuoch e kar dakni. Mokwongo kane kolera nochako an awuon nabedo matuo ka kolera nomaka mano ring koda osiptal mano noyudo kapok wachako wach mar cleanliness ni. Koro kana wuok e osiptal to vijende nobedo piny mondo na dieri jo county council gi gin giywayo mana main road mokalo main kocha to iwa kuma wadake ka ok ging'i ler maiye ka. Emomiyo ne giamua giwacho ni ler maiye ka wan wawegi manyaka to watim. Kada bende jodak gi ma Apida okawo okang' mar keto ler giwegi pod giywago midhieche mathoth ma oting'o onge mag kuonde ma inyalo puke takataka kaachiel kod moko. Ka kwadang' wating' takataka, kwagolo takataka ka nyaka dumping site kama onego bed ni ibologie, wayudo shida nikech waonge vifaa mar ting'o gigo. Wahaya mkokoteni 800 per day. Nok mar pi maler kaachiel kod chope bedo osethiro lere kuonde dak monego ji ni piny e kaunti ma Migori ma oting'o Apida, Nyasare kaachiel kod Pantieri. Machi hakuna, machi ilichengwa hapa ya China hatuioni. Ingine sijui inaitwa ya Nyasare inakuja mara moja hata kwa mwezi moja. Choo waonge go mawadhiye. Mara ariyo pi kobiro 1 week otigo kata 3 months kapok wachakwa neno pi. Watiyo gi pi molil. Mara adek sama watimo drainage mwagolo gik maricho richo mane wamwani wagolgi. Gigi wating'a ting'e e lwetwa kama samoro ng'ato ting'e kama ng'ato ting'e kama gigi pukore kuomwa. George Juma, Ramogi TV, Migori.